Apako nying Jehova motimo ng'wono nyadichiel kendo e okinyi mar Friday masani mondo wawinjre weche Nyasaye. Kaka pile tich abich ka tich abich Nyasaye otimo na ng'wono maduong' mondo abed ka yalo wach Nyasaye. Kendo Nyasachwa no pod ngima, pod otiyo kendo pod otimo. Amor kod ng'wono motimona. Ang'eyo ni samoro nitiere jomoko bende ma chunygi gombo mondo bi opuonj wach Nyasaye kendo gin gi wir man malo chutho. Kata kamano thuolo ni tane mayudo mondo atine Jehova e kindeni kapod thuolo nitie. Adwa nago erokamano malach ahinya ne jololwe TV manomiya thuolo machal kod ma. Kendo nyithi Nyasaye matiyo ka alamonegi mondo Nyasaye ogwedhgi kendo oting'gi malo. Wiya ok nowil kodgi kamoting'o nyithi Nyasaye te nyaka jogo picha ma osechung' koda e wachni nyaka nachaki. Amor ahinya kod thuolo ma Nyasaye omiyani. An mawuoyo kodi gokinyi nyinga Pastor Bernard Otieno. An wuod Wiso Ajako Chia Makamenya. Nyasaye notimona ng'wono maduong' mar warruok kendo nowira kod mo mondo ayal wach. Omiyo asetiyo tijno gi kinda kaseneno gik malong'o ma Nyasaye timo. Chunya nyisa ni in bende misechung' kod injili Nyasaye ok noweyi nono, Nyasaye nogwedhi. Kata ka diponi kawuono emiyango nenae tagoni erokamano kuom kawo thuoloni mondo iwe nindo, mondo ichungi, mondo iwinj wach Jehova makelo ngima. Akwayo ni hawi maber kapok iwuok mondo ringi idhi e tijni ma kawuono. Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo umi. An kod owetena kod minena moko ma chunya gombo ni yo makende ahinya agonegi erokamano kuom tich matek magisetiyo kendo kuom chung' magisechung' godo gi injili. Mokwongo adwa ni mondo ago erokamano ne famili mara mosetimo ng'wono maduong' kendo moseneno gik madongo ma injili timo. Omiyo gisetwere koda e wach ni gisejiwa jaoda Mary Atieno gi nyithinda duto kamoting'o James kod Jeff. Nyasaye mondo ogwedhgi kanyakla kuom sejiwa e tijeni. Mama wa maluor ahinya, Mama Karen Wiso, be akete lwet Nyasaye. Osechung' koda e wachni kendo osejiwa. Mama na Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. An kod mama na machielo beda luoro miluongo ni Mama Mary Abwao. Oa Alego Pap Olengo School. Mama na in bende akete lwet Nyasaye. Kata bedi tek machalo nade ke Jesu ok mor, to Nyasaye no mondo chung' kodi, ke Nyasaye no mondo umi, otelni kendo timni gik malong'o. Wiya ok nyalo wil gi mama wa machielo, ajaluonga ni Mino Yugis, luongo ni Akinyi Obonyo. Mama na kama intie, Nyasaye mratego mondo timni ng'wono, Nyasaye no mondo umi kendo ting'i malo. Owadwa Michael Masiaga, chunya ogeni ahinya kendo wiya ok nowil kodi kuom tich matek machala nade misetimo. Kaneno kaka ithagori gi nyithindo e OVC kanyo kitero gi sikunde ka kod kacha, wiya ok nowil nikech itimo gi chuny maler kendo gi chuny moyie ka ng'ato ok odhiri. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya, Nyasaye mondo riti. Owadwa Pastor Dano Wade mantiere Kobudho Beach gi jaode mamin Kevin, Nyasaye mratego manoriwowa kanyakla e tijni. Nyasaye no mondo umi, Nyasaye no mondo telni, Nyasaye no mondo gwedhi. Wiya ok nyalo wil go wadwa Pius Misala mabiti Nyasaye kama entiere. Akwayo ne hawi maber, en bende Nyasaye mondo gwedhi ahinya. Bende nitiere nyara moro mageno ahinya modak Amerika miluongo ni dada Lilian Mok Riek. En okende e piny South Sudan, to en nyar Kenjwa ka. Nonena kayalo kendo weche manawacho nomako chunye. Kanyo nyaka sani osechung' gi injili. Mama wiya ok nowil kodi, alamo ni pile. Nyasaye mondo ogwedhi dada na maluor ahinya Lilian Mok Riek. Nyasaye mratego no mondo umi. Bende adwa nago erokamano mogik ne Daktari Hannington ka entiere e Migori kocha. Nyasaye no ero mondo chungo kode, Nyasaye no mondo umi kuom tich matek mosetiyo nikech injili. Bende ji mathoth mosechung' koda e wachni, mose oro nyaka support e yo mora mora, mose oro nyaka advice e yo mora mora. Nyasaye mondo umgi, Nyasaye mondo riti. Kendo in bende minena sani kuom kawo thuoloni no ok nodhi kayiem nono. Ndiko lero na ni gimora mora mitimo nikech injili onenge dhi oko imondi tiweye mondo ibed piny mondo iwinj wach. In bende Nyasaye mondo ogwedhi. Bende kadiponi nyalo gombo
ni mondo ibed e kikundi mar nyithi Nyasaye mosechung' gi injili moseyudo gweth e nyim Nyasaye, to namba na ero nitiere kanyo, inyalo goyo kendo inyalo timo gimoro amora midwaro. Bende ka in Nairobi ka, to chunya nyisa ni mondo a invite wabed kanyakla e kanisa kaka joma moko bende osetimo. An nyinga Pastor Bernard Otieno, an Wuod Wiso, tayalo wach Nyasaye boma ka mar Nairobi, kendo wach no semiya dhi ka kod kacha. An gi kanisa mar Foundation of Eternal Life Church Dandora, kendo ang'o thuolo mondo ibed kodwa kanyakla, to biya kendo igo namba no mondo nyisi kama wantiere gi jodolo mamoko ma Nyasaye osewalo mondo tiro tijni. Chunya mor kodi, kendo agombo ni kama intie ok ang'eyo gimitimo, to chunya nyisa ni ikaw thuolo ni mondo ibed kanyakla, kendo ikaw thuolo ni mondo ichik iti kiwinjo wach. Mano momiyo wach ne jok mayude konyruok gin oganda mobolore. Mindi bolri, kendo mindi ohori mos. Goane chonge piny mondo lam Nyasaye mondo winje weche moko ma Jehova oikonwa gi sani. E nyingi no maler, in Nyasaye maratego, ino sana maruodh lela matimo ka ji neno. Agoyo ni erokamano e okinyi masani. Aseneno badi yaye Nyasaye. Isetimo ng'wono maduong', kendo nyingi mondo ting' malo kuom senyisori e lela. Onge gimosetami timo. Oganda mathoth misetimo gik madongo pile ka pile timo neno ka giwacho kendo gipako gik malong'o misetimo negi. Mane momiyo tinende ni Nyasaye ok onge kod luoro kata achiel kabiro iri, pok ni kuodo wiye kuom kinde marabora maselamie. Aseneno kirie badi nyaka osiptende ma nyithindi ochungo malo ka daktari oseng'ado bura ni ok nyalre, kendo gisewacho ni tuo momako mama ni kata jaduong' ni kata kijana ni onge kod yadhe, to gimotamo gi no Jehova mano emitimo to nyingi yudo duong'. Mane omiya kwayi sani, ing'eyo nyithindi man kod pek, dhiye utegi, dhiye mieregi, dhiye kuondegi mag tije mag biashara mondo ikelie ber mosiko nyaka chieng'. Bibi ok nyalo wil mokalami ne lolwe ka magiseyie mondo injilo yal e kargi mar biashara. Nyingi no nwang' loch wi gik moko duto. Mindi gwedhi nyithindi te ma jotelo matiyo ka, jogi moyie mondo tim kata shooting ni sani. Ruodha ketogi e lweti, ibeja ka korgi ya Nyasachwa, kendo imigi kwe ka gidok e mieregi, to irom kod gik malong'o ma in iwuon misaiko. Alami ka yie ni ok in yie mondo jasigo songore e nyimwa, to in yie mondo teko mag mudho oa, to nyingi odong' kipako nikech ilocho. Alamo gi Jasach polo ka yie tim gik madongo, to ok achuno jahera. Dwaro dimro timre to mana kuom yie e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. In bende chunya nyisa ni kama intiere, kiyie to iwachie ni amen. Adwaro ni mondo asom kitabu mondiki e kitabu mar Ruodhi mar 2 madongo 6. Abiro chako e wang'e kanyo. Ndiko lero niya, oganda mar jonabi nowacho ni Elisha niya, kama wadake kodini tin wahewo. We wadhi e aora Jordan mondo ng'ato ka ng'ato otong' yien wagere godo udi. Nodwoko gi niya, ayie, dhiuru. To ng'ato achiel kuomgi nokwayo Elisha niya, yie idhi kodwa. Mi noyie modhi kodgi. Kane gichopo e aora Jordan, ne gichako tong'o yien. To kane oyudo ng'ato moro tong'o yien, wi leye nolwar e pi. Mi noywak kowacho niya, Ruoth hapa rach, nikech en le ma aholo. Ng'at Nyasaye nopenje niya, olwar gi kanye? Kane jalno nyiso Elisha, nong'ado oluth bobolo kanyo no, mi le nolewre. Elisha nokone niya, kawe, mi ng'atno nokawe. Owadwa kata nyaminwa, e okinyi ma jaber ma Nyasaye omiyowa kodi kuom ng'wono. Onge gima long'o ma watimo made wang' mi wapakre kata wasungre ka wawacho ni wato wan gi ratiro mar bet ka wangima. Gi ng'wono ma Nyasaye otimonwa duong' ok dwapim gi gimoro. Tire jok ma waluoro, ma wageno, ma joma lich ahinya ma piny oluoro. Kata kamano kawuono gi onge. Kendo nitie jomoko bende ma kata sam wawuoyeni onindo piny kamoro ka ok nyal. Chunygi gombo negi mondo gichiki itgi giwinji kata injili kende manyalo duoko negi geno, to thuolo orumo. To in kod an minwang'o thuolo machal kod ma. Chunya nyisa ni wariwre kodi kanyakla e goyo Jehova no erokamano. Ere gima dipaki, ere gima disungi,
ere gima delandi ka ok en mana Jehova. Samoro in gi gima delandi, an awuon ta onge go, an gi wach achiel kende madalandi kendo madasungi. Ni Nyasaye nowara, Jehova no kende ema biro ting'o nyinge malo, Jehova no kende ema biro sungo, Jehova no kende ema biro lando, Jehova no kende ema biro udho, nikech en ema osetimo na gik madongo. Kapok awuoyo to chunya nyisa ni Nyasaye to ratego, Nyasaye to timo gik madongo. Nyocha ni aneno chieng' moro owadwa moro mogeno kuom Nyasaye, kiyiena to kik eluong nyinge, to tiyo Kenyatta University, daktari mang'ongo. Nyathine nomaki e piny Amerika ka nitiere weche moko matek manotimore kono. Sama nyathino noneno gik madongo, norwake jela kono, notemo kod rieko, notemo kod pesa, notemo gi yore duto, notemo connections ma en godo, kata kamano notamore. Ti kinde manonena ka yalo wach Nyasaye to chunya mor, nikech nwakowa lamo, noluonga to alama Nyasaye e Kenyatta University kuma ne en tie. Dakika manok kende ne wawinjo gik malong'o ma Nyasaye otimo e piny Amerika, koriembe kono kendo biro deported mondo duog thuro gi Kenya. Apako nying Nyasaye maratego matimo gik madongo. Thuon wach madwa wuoye sani wacho niya, kama intiere no tin, nyaki yar badi kama kendo nyaki dhi kocha bende. Gimitimo no tin, biashara miyao no tin, kamisegi gi education mari zombi no tin. Mana kaka chieng' moro kama somo wacho niya, oganda moko magi jonabi gidak kamoro, kendo sama ne gidak kanyo gipako Jehova ni erokamano kuomiwa kar dak. Ne gichako gin oganda manok, omiyo kama ne gidakie no noromogi, kendo pile ka pile ne giting'o nying Jehova malo, kaikoni erokamano Nyasaye kuom semiyowa kamoromore koda mondo wadagie. Kaka piny ne medoru, ne gimedore, ne gibedo mang'eny ma giheo kamonego gidagie. Chieng' onogo ne giwuoyo kod Elisha ma jatendgi kendo ma janabi, ka gikone niya, iwinjo jaduong', kama wadakie ni tin, okoromo wa kanyakla. Ber mondo wawuogi wadhiyo mondo wadhi wati kod lwetwa e aora Jordan kuom ng'ado yiende. To ka waseng'ado, wabiro ting'o ng'ato ka ng'ato ka wakelo e dala mwadakie ni, mondo wachak wayar mbapwa mondo bed malach, mondo wayud kama wanyalo dakie kod kwe moromo wa ma ji ok odiyore kama. To Elisha kodegi niya, dhiuru, ayieneu mondo udhiyo. To ng'ato moro e oganda kanyo wacho niya, ok wabidhi ka ok idhi kodwa. Mana kaka Musa be chieng' moro ketore Jehova ni ka iora Misri to ok abidhi ka ok idhi koda. Jogi bende ridone Elisha, okoni niya, wayie dhi to wadhi mana ka wamor, ka in bende in kodwa wadhi kodi. Elisha bende oyie ni kare ber mondo wadhi kanyakla. Te oganda kanyo nitiere ng'ato moro oneno ka ji te oting'o le ji dhi, to en to onge kod le. Tiende niya, ogombo tiyo ne Jehova, to yo motine godo onge. In minena sani chunya nyisa ni samoro igombo ni mondo ibede kikundi mikwano ni otiyo ne Jehova. Sama ji gero kanisa, igombo ni mondo igedi. Sama ji tiyo, igombo ni mondo iti. Sama ji timo gik malong'o mamiyo nying Nyasaye duong', in bende igombo ni mondo ibedi kang kende oganda kende umati mar jok mikwano notiyo ne Jehova. Samoro lweti ni nono, jalta bedi ne chal kodi kamano, ebe lweti ni nono, to singore gi Nyasaye ni ruoth iwinjo ka kogik samitiyo ni ta yie kata dhi holo abedi kod gowi nikech Injili. En be nodhi modhi holo le. Sama no holo le, obiro mondo gidhi giti kanyakla. Chunye nyise niya, Jehova ok dhine gi lwedo nono, ok anyal dhi kama ji tiye to onge gima dhi godo. Mano miyo dhi holo le mondo wuothe kanyakla gi nyithind Nyasaye ma gin go. Ne gitunde ei aora, ne gichako ng'olo yien, ne gitiyo matek, en bende tiyo matek. Dakika manok weche ogwinyore, gik manyo olo, le ma ok mare, le ng'ato manyo konyega konya mondo tigro tij Jehova Nyasaye olwar
kanyo. Awacho ni karamo jalni noywak ni haparach manade nikech ok en lea. Ok ang'eyo kaka wuon le dhi wuoyo sani. Ok ang'eyo kaka jal manya olo leni dhi wacho na. Mano emomiyo noywak ne ng'at Nyasaye kokone ni ng'at Nyasaye pacha osekethore kendo gwenyore. Kaka naparo osewuore. Napanya tiyo gi leni maber. Achaka duoke ni wuon te koro lal ka atim nang'o. Ng'at Nyasaye ma Ruoth winjo notimo ono kendo none ka od Nyasaye lela otimore. We mondo awachi ni nyaka pok achopo kanyo kaminena e sani ni ibe kamidakie no tin. Samoro nigi gi klas 8 to jok mane in go moko nogi ke form 4. Samoro ibedi par gi ke form 4 par ni lich kabisa. Awacho ni kanyo pok oromo. Jomoko nodhi monwango digri 1 kata 2 e university. Tawacho ni sani thuolo yudore chaki nwangi PhD e field mido intiere no michaki dhi malo nikech ang'o kama intiere no tin pok oromo. Biashara bende chako no samoro ni chake mana kiriembo wilbaro kama iwinjo jomoko be nochako kamano to negineno ni mano tin. Nodhi okawo ndiga bende chako dhi godo oneno ni mano tin. Nokawo pikipiki oneno ni mano tin. Okawo probox oneno ni mano tin. Kawuono ni kod geche mag loche mag trela magolo gik moko Mombasa tero Kampala nikech ang'o nofwenyo gi wiye ni kama entiere no tin. Karia mari no tin. Gimitimo no tin. Adwa lamo ni kawuono mondo chaki yaro mbapi obed malach e nying Yesu ma Nazareth. Onge gima tamo Nyasaye. Nyasaye ni kod loch. Nyasaye no ni kod teko. Onge kata achiel gima osetame. Somani ng'at Nyasaye oywak kowacho kendi owuon ni Jehova Nyasaye aparach. Ng'at Nyasaye ne ni machiegni chunye nose geno mane en go nose rumo. Paro mane en go nose tho. Kata kamano Nyasaye matiyo kod joge notiyo kod Elisha. Mano miya biro sani mondo akoni geno pok orumo. Kata odong' kanyo kendi ka in nyathi kich kakichaki otamore dhogi omoko ng'ama chuli school fee onge igiki form 1 kakidhi e tuo tamore koth goyi kiya sikul koriembi iting'o bagni more bathi ipenjori gi weche moko mitoka biro machunge mbele ni ka ok iwinj kata kogoyo on nikech ang'o paro matando dir wiyi obedo mang'eny makitimri onge. Awacho ni karamo Jehova nogo matimo gik madongo biro timo ni sani. Yie kuom Jehova no kati bed mana chiliel modong' kare kende gi nyithindo makaka chaki otamore. Isetemo gi yore mathoth motamore. Winji ine motami Jehova pok otamo. Awacho ni karamo sama nuchako dak nupako Nyasaye ni udak maber. Ane arus mane utimo Nyasaye notimo e odni madongo. Welo nobiro ka kod kacha. Pastor Mang'ongo noriwou kolamonu weche moko madongo. Ang'o motimore momiyo ndoa kawuono okethore? Awacho ni karamo ni pok okethore maditam Jehova joma jongi. Kawuono Jehova pod ngima, pod otimo ng'ama lotimo gik madongo. Obiro timo ni sani. Yie kuom Jehova maka Nyasaye matimo gik madongo obiro timo ni. Iwinjo kaka nochako no tin. Nyasaye dwa terou e next level. Mane momiyo abiro kaka an kod chir nikech ang'o Nyasaye mowacho. Oganda jonabi mowacho. Group mar nyithi Nyasaye mowacho. To ibe in achiel kuomgi. Ibe ineno ni gimitimono tin pok oromo. Idwa dhi e okang' mamalo chutho. Adwaro ni mondo some kamachielo e kitabu mar ywagruok 4:17 ndiko lero niya, wengewa ojony ka warango gima dikonywa to kara mana kayiem. Oganda mane warito ka wager ni biro konyowa to kara ne ok nyal gimoro. Wasiko manyo kuonde ma waluwo omiyo ok wanyal wuotho e wang' yore. Ndalowa orumo, adier chieng' thowa osechopo. Joma laowa nenore ni ringo matek moloyo ngo mafuyo e kor polo. Gilao gerwa matek e kor gode kendo gibutonwa e thim. Ruoth mana Nyasaye oyiero kendo mana wakwano ka ngimawa
negimako bur mane gikunyo, to en e jal mane waparo ni dwa dag e bwo tipone e kindi oganda. Adwaro ni mondo awach ni niya, ji mathoth oseketo genogi kuom gik mopogore opogore. Chunya nyisa ni samoro kata in wach nosechori e kona mi giki okuta motami kaka kal. Ipenjo weche moko bipenjo niya, Nyasaye be nitie to be oneni. Ang'o ma jomoko nyochako maber to pod gidhi mana maber, to in ang'o momiyo mari ok osedhi maber? Jal mandiko kitabu mar ywagruok wacho niya, ni wasiku wago lawa matek, to bende ka wapimo to chal gi hewa e ng'wech, gichalo ngoe, gisemakowa. To jok mane wageno kuomgi, mane waparo di konywa, kare ne wageno mana kayiem. Ne wang'iyo koni, ma wang'iyo kocha, ka waparo ni konyruok ni kuondego. Kata kamano, ne wayudo ka onge. Tiwinjo, geno pok orumo. Diere ng'ato ma an ang'eyo, mane otimo na chieng' moro, ka piny odong'o koda, ka piny osenyiera e piny kochia, ka dong' ka ok anyal. Nitiere ng'ato mang'eyo, mane omako bada, nokona niya, in bende ni nyathina. Sama noluonga, ka chifu ndiko barua, ni ok awira ke piny kochia, ni awinjori ka nyalamo jotiende, ta nyalo paro ng'wono, ma Nyasaye otimo ya goro chius kambu ya ok nowil, nikech Nyasaye nogo no omako bada. Sama nosiemo na injili, ta wuoro ng'wono ma Nyasaye otimo. Jehova erokamano. Jok mane wageno, josiasa madongo mane wapako ni biro konyowa, wedewa mane wageno, mane wanerwa moro ni kod nyalo nigi teko macha ng'ama duong' e sirikal biro ndika nyaka tich mago te nolwari e lowo. To ndiko lero niya, nitiere ng'ato nyingi osegol, polo moro kode, oganda gwe tik niede moromo, onge nying machielo mosegol kopogore gi nying Yesu ja Nazareth. En ema ene kode teko, en ema ene kode nyalo, en ema nyinge yude warruok, en ema nyinge oting'o resruok. Awacho ni karamo nyamera, kik idhi ka juoga ok nyal. Onge jarieko machielo, onge jaduong' moro, mak mana Jehova Nyasaye mosekelo warruok kuom wuode. En ema ene kode teko. Omiyo awacho ni karamo niya, gimitimono pod tin. Dhi okang' machielo, kilamo dichiel, kawuono lamo diriyo, kidhi kanisa dichiel, kawuono dhiye dipar, kupolo riyo gi keke dichiel kende, kawuono riyo didek. Nikech ang'o? Kamitimono gi gima intiere godo no, kanyo pod tin. Jehova dwa ting'i malo. Oganda manoyie kode, noneno gik malong'o mane Jehova otimo. In bende kawuono gokinyi adwa duokni geno. Kik ipar nosekethore maditam Jehova Nyasaye. Kik ipar nosekethore makoro geno rumo chutho. Geno ok orumo. Jehova pod ngima, Jehova no pod timo, Jehova no pod gwedho. Ageno kuome kendo ahere. Asenene Kenyatta Hospital kochungo oganda ma daktari ong'ado ne bura ni ok nyalre. Mane momiyo an kod chier ka chung'i e nyime gokinyi masani. Apako nying Nyasaye maratego manyalo golo ng'ate kes ma jachien okete, kata tek ma ok nyalre, moseng'ado ni bura ni kawuono to kes me doho oseloyi kendo idhi e jela. Mano paro mag jogo Jehova koramo chutho, kowacho ni keti bedo free. Onge jal machielo manyalo tame. Aseneno ng'wono ne odhi timo ni sani. Mini yie kuom injili ma wayalo. Mane mandiko penjo ni to en ng'a manyalo yie kuom injili ma wayalo sani? Ok ang'eyo kama intie, ok ang'eyo kama inena, bende ok ang'eyo thagruok mikadhe sani. To wach achiel tang'eyo ni gima tamo Nyasaye to onge, gima tamo Jehova to onge. Ayubu notimo nende. Ayubu wacho niya, ndalo mokadho chien nyaneno weche matek ka jasiguri we nyima ka ok anyal gimoro. To kawuono Jehova oseduokona nyaka diriyo moloyo kaka ne an mokwongo. Ibe Jehova nobiro go nyadiriyo. Gik malich, gik madongo manie nyimi go gin gweth malamo ni sani. Kik ibed kod luoro, bed kod chir sani. Adwaro rwako kuomi chir gokinyi. Sami wuok ni idhi romo kod gik malong'o
ma Jehova dwa timo ni sani. Kata ni wuok nyoro tiduogo lweti nono, kawuono ok duogo lweti nono. Nikech ang'o? Injili miyie godo sani ni. Kata Biblia ni tiye jua kali. Misetemo to onge gima osewuok maber. Jomoko ma yande ochako godo osebedo contractors madongo. Gikawo sab madongo kendo gitiyo to in ema gindiki. Ibe wacho ni ibiro ndiko jomoko. Nikech ang'o? Gimitimo no tin e nyim Jehova. Odwa ting'o malo. Nyasaye maratego. Hosana maruodh kenda. Chieng'o nogo pawore dho yawo. Oyudo ng'ato moro kanyo. Mosebedo kanyo higni 38. Nyalo tame. Kodwa ni mro nyumre pi. To jomoko kuongo ne akwonga. Ang'o koni ruoth ne yako bedo kiae. Ni an kadwa dhi to jomoko kuongo na. Jehova kone ni ya. Historia go owe donje. In kao pieni mondi wugi iringi dhi dala. Jalo no chung kaleng'ore kochango. Ibede sani. Gimose kethore no. Jehova kia historia mare. En gimong'eyo ni odwa ting'i malo e okang' mamalo chutho. Yie kum Jehova sani. Gima tame onge. Iwinja. Chunya nyisa. Niki yie kod wach mwene wayalo ni. To go chongi pino lam Nyasaye. Jehova Nyasaye manyalo duto. Chunya ogeni godhiambo masani. Makoro tich ojok rumo ni. Jehova watiyo e ndalo matung'. Makara jachien bende ong'eyo. Ni jok mani otiyo gokinyi nyotemo. Moko nogo piny moko bende otamo wang'e. Jok mani otiyo godiochieng' bende nyotemo. Moko nyogo piny moko otamo wang'e. Jehova masani ong'eni sa orumo. Odoke ode mar keno. En kod silaha madongo mowuok godo oko. Jehova nyage gole oko. Miwa teko mar kadho weche matek mag jasigu. Mondo watamu wuond mariek mar jasigu no. Ini minchung'i e nyimwa ya Nyasaye. Aluro nyingi nikech itimo gik madongo. Timne nyithindi mawinja sani. Timne nyithindi manena sani. Ibeje ka korgi okang' kokang'. Ubedi en gi wach matek mosetamore. Kawuono takiting'e malo nyadichiel. Imiye kwe. Kamodakie no. Tin. Jehova rie bade mondo bed malach. Ng'wono ni mondo ume. Itim ng'wono e okang' mamalo chutho. Okwachudi to wasayo. E nying Yesu Kristo ma jawarwa. Amen. Ibe kama intiere. Wachane ni amen. Iwinja. Awacho ni kachako. Ni nyinga en Pastor Bernard Otieno Mawuod Wiso. Ajako chia. To sami nena godo sani ni. Tatiru Nyasaye. Nairobi ka e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church Phase 5 kama kanisa mara bet. Nyasaye no ko yini machiegni bi mondo walam Nyasaye kanyakla. Waruaki kanisa wakanyo. Namba bana kito kanyo no. Make good use of it. Go ahead kabisa. Jomoko to flash. Jomoko bende oro messages mora sana. To apenji, ang'oma di wang mi. Okay, go namba no. Mondo wawinjire weche moko. Wabro ng'ado rieko. Abiro lamo ni Nyasaye. Kochuno nyaki biya. Kochuno nyaka ma bi iri. Abiro biro. Bibiro lamo Nyasaye. E kanisa ka wang judolo maruoth osewalo. Mondi guti Nyasaye. Wan kod Henry Kus Otieno Mawuod Awuonda. Wan kod Barnabas Ouma Mawuod Otieno. Wan kod Alex Okelo Mawuod Oyole. Wan kod Bishop Julius Otieno Mawuod Doni wuod Gomo Nyumba. Akwayo ni ya. Ka uyiye to tim maduong' machal kod ma. Jehova no timo kod gik madongo. Bi mondo wayal Nyasaye kanyakla. Bi watitich Jehova kanyakla. Onge gimosetamo Jehova. Awacho ni karamo. Bi mondo wamakre. Kama wadakie ni tin. Jehova biro ting'o wa malo. Iwinjo kata wasigu go. Nelawa molowa kod ng'wech. Winji wane magieowa. Jehova mwaluo bang'e. Ok gi heo. Chieng'o nogo. Omiyo Elisha otimo gik madongo. Omiyo Joshua otimo neno. Nikiaya ka Joshua okanyale nyalo. To Nyasaye maluo bang'e to biro kedo nwa to kwaseloyo eno miwa loch. Jino pakwa ni waloyo. To chunyo waiye to wang'eyo ni wanto ok waloyo. Jehova maloyo nwa. Mano miya wacho ni ya. Kawuono e okinyi masani. Wuogi kidhi tije ni king'eyo. Ni Nyasaye oiko ni gik malong'o. Obiro ting'i okang' mamalo chutho. Mi Nyasaye timni. Oumi. Oriti. Kikawo okang' mar goyo sime kanyo. Kikawo okang' mar yie. Mondo ne gik madongo ma Jehova timo. Nyasaye mondo gwedhi ahinya. Amen. Erokamano. Na tegwanga como